nonro manotim kawadhi nyime. Ringre Kennedy Onyango, rawera manochiel gi magine kinde ng'anyo e kar dak mar Ungai, pod biro medo bede kar kano ringre bang' ka chenro machako keto winjruok e kind jonyuol ne orem chakore. Doho ma Mbita ne ogolo chik mondo mi wuon Kennedy Denish Okinyi mane omako buore do kodwani en emodhi oikuodeno gi min mar Jacinta Nyango mondo mi odhi owinjre kendgi ewi ng'ama dhi ike. Chenro ma keto winjruok e kind jonyuol mag Kennedy mano ne onego tim gi jathek mane doho ma Obeyo omiyogi, to kata kamano ne ochore nyime ka chenrono nyaka juma manyien nikech jathek mane onego otele chenrono dende ne lit. Jang'ad bura e doho ma Homa Bay Beatrice Toroitich ochikogi mondo mi gidog e doho juma manyien.